Machiegni kendo en mor kabisa ka nyakalondo mar Ramogi orwako higni 19 nyaka ne yawe e higa mag 2003. Kuom higni 19 gi Ramogi FM osebedo ka puonjo moro kendo bero ngima oganda e pacho ka koluwo chenro mage molosi mago mowinjore kod jowinjo mage. To wuoth mar higni 19 osebedo nade? Sifros Okinda notwa kod moko kuom jolendo kod johera mag Ramogi FM. Higni 19 mokalo e higa mar 2003 kambi maduong' mar fwambo mar Royal Media Services noyaro bade momedo nyakalondo moro e wi 2 mane Rick entiere godo. Nyakalondo mar Ramogi nonyuol. Ramogi nochake mise mar kelo lokruok mar dongruok makonyo oganda. E kinde wuodhno nitie seche ma wasechwanyo jowinjo mang'eny ka wachung'e adieri. Ng'eni adieri ok tow, to seche moko nitie sama ng'ato ok dwa winjo adier. Seche moko wachung'e adieri miyo jowinjo kethore kodwa gi kidho wanyowuoyo, to bang'e to gineno adieri mar gima watimo to giduogo kendo wachiedho wuoth achiel kanyakla. Koa e masinde manyasani, jofwambo matuklu kendo manigi lony mar ariepa ofwambo. Ramogi FM osechung' motegno kaka nyakalondo ma oganda ma pacho ka ohero ahinya. Ok wanyal siko ni watiyo mana matek, nyaka wati mariek bende. Sani joluo loko hala. Chon ni wacho ni joluo ok nyal loko hala. Sani ji tero nyithinde skul. Chon ni wacho ni joluo wan waonge pesa, ok wanyal tero nyithinde skul. So mae gik ma osebedo ka konyo nyakalondo mar Ramogi mondo chung' kar tiende mondo med dongore. E chenro kaka mano mar Kogweno osechung' ne golo dok e it jowinjo mage kendo chiwo puonj makende makelo dongruok e kind oganda. Koro en ochalo pesa ma nigi kore ariyo. Wanyalo loso gima waparo giwegi ni berne jopiny. Machielo bende en ni nonro ma wasetimo kuom jopiny giwegi magimiyo gima dholich luongo ni feedback. To watiyo gi feedback no mar loso chenro madonjore gi dwachgi. Kopogore kod ting' mar puonjo jopiny, Ramogi Radio bedo osebedo ka timo chenro mathoth maloko ngima oganda. King'iyo sani ywak osebedo ka nitiere ni bunge mekwa ji notong'o yiende matindo dongo olokore pap. Emomiyo chal ma kolwasi gi yamo mafuto ne osebedo ka lokore kinde ka kinde. Kuom mano obedo gi chenro moro moyiedhi mar temo jiwo wach mar pidho yien kaka achiel kuom okenge mar temo konyo sirikal gi jiwo gwenge mag Kaluo. Jowinjo mage mor gi kaka Ramogi osetiyonegi nyaka sani. Bedo kwa winjo maber kabisa. Ningech kata ka lendo ilande to ng'ato winjo gimilando kabisa madonjne makare. Gisebedo gi kipindi mang'eny mabe osebedo ka puonjo nyithindo, puonjo mine, puonjo vijende machal kodwa kama nyaka jodongo. Wamor kata ka cross sani odhi mbele, wasedhi bedo kwa winje kuom igni mang'eny go duto. Wan kod chir kendo geno mochopo nyaka cross sani, wan kendo gi Ramogi TV. Wuoth mar higni 19 osebedo mayot kendo chochni maka kod kacha osebetie e kinde ka kinde. E Ramogi kae ahinya to kichung' ne loso chenro kata ka in jalendo to kinya nindo, ok inya diemo wang'. Kidiemo wang'i ni to ng'ato kalo. Nikech in onge ng'ama ilawo, joma lawi mang'eny. Mane pek mosebetie maduong' ahinya kopogore gi mamoko moriwo ji te. Joma lendo kodwa makelo mwandu e yor lendo miwinjo ni ng'ato dwa uso gire moro. Tiyudo ni gitanga nyandalo mag siasa nikech ok ong'ere ne duoko dhi bedo nade. Nyako Ramogi higni 19 pok odhi nono. Jowinjo mag nyakalondo mar Ramogi ong'eyo ber ma nyakalondo nieri osekelo e ngima margi. Bende jolendo mag nyakalondo ni pok ojony. Gimedo mana roch ka giyudo fwenyruok manyien mag puonjo, moro kaachiel koda konyo oganda e kelo dongruok e alwora margi. Sifros Okinda, Ramogi TV.